marwetilo mogika. Bendu seikoru un kaka riwruoge mag ute thieth manitiere bor riwruok mar RUPHA. Uikoru mano mar dok chien, Dr. Omamo. Erokamano. Singo maduong' ma sirkal nyalo chiwo sani en chudo. Mit gowi en chudo. Anaparo ni sirkal nyaka ng'i yore mar duoko gope magin go. Gowi maduong' kabisa monego bed ni ging'iyo mokwongo en singo mane jatelo mar piny owacho Dr. William Samoei Ruto manochiwo dwe mar adek manowacho ni gope mag NHIF machon magin gope mag SHA. Watemo ng'iso jogo matemo wacho ni gope mag NHIF gin gope mag SHA ni ki nyiewo ot gi drisa ok inyal muko drisa tiwacho ni drisa ni ok en mar odni. Gope mag NHIF gin gope mag SHA. Gikwong gichul gopego mano sosingi gin gima wasorito wasogano wasowuoye. Gikwong gichul mano mokwongo bro neno ni iluongo ni sign of good faith ni ng'at ma idwa wuoyo go ni be en ng'at moro be mawinjo wach kuom bilion 33 ma NHIF nigi gowi kata SHA nigi gowi. Osiptende 82 hospitals e Kenya ka kaw nus mar pesa no. Pesa modong en osiptende madhi 3,000. Gin osiptende matindo tindo ma NHIF onego bed ni chulo milion 1, milion 2, milion 10 gi piny. To mae about 5.3 billion monego bed ni chulo. Pesa ni kat ochul kata wigni kata wik mabiro ibro neno ka osiptende mang'eny wacho ni oyo koro waneno ni chudo nyalo bedo wakaw ma wakwong wakete ofuko kwa moro no biro niwach ng'amo jagopi koro oso nyiso ni onyalo chuli. Mano mokwongo. Mar ariyo wacho ni rejection gi reviews gi claims moko miwacho ni gin mag mibadhi gi odwok gi systems mondo mi osiptal thuolo mar ng'iyo claims gi e ndalo mogundho to kik tergi garaka niwach gibende nok notim gi sheria. Gimiyo osiptende thuolo mar manyo jotuo mane gisothiedho ka en jatuo ma pok noketo lwete kogno niwach gima duong' kabisa ni SHA nobido gi haraka masani gik moko mar gikelo ok ne gik mane giwacho ka ne gini chako. Koro ka isoloko paro ibe giwe osiptende mondo oyud thuolo mondo olos gimiluongo ni documentation niwach jogi to nothiedho ka ne nitie makosa kata daktari handwriting ne opogore giwe otimre maber mondo ging'i giwach ni koro ma claim maber kata ma ok claim maber lakini kik giwach ni koro waj reject 10.6 billion claims ni mago gin claims mag mibadhi. Mano mar ariyo. Mar adek nitie osiptende moko mane kendo Digital Health Agency gi Kenya Medical Practitioners and Dentists Council no ochiewo to wacho ni osiptende gi kawuono ka in level 2A kata 3B waduoko level piny maonge ndiko kata ma ng'ato nondiko ni kata pimo ni gimomiyo gitimo kamano. Inichie achiewa to iyudo ka ne nyocha ne gi otend ni 40 system sani in gi otend ni 20. Level kan in level 3B sani odwoki to level 2. Mae miyo ji chandruok ahinya niwach ka nisotiyo ne pesa koro giwacho ni pesa manitiyo go cha koro ok wanyal miyi. Magi shida ma jo osiptende nigo. Lakini wuoyo to mana bede mesa to wuoyo to kaparo ni wabro wuoyo kopok waneno gimiluongo ni action. To action mokwongo en chudo gowi obed ni chulo gowi mar NHIF obed ni chulo SHA pesa nyaka bede e account mar jo osiptende mondo wachul jowa ma watiyonwa wachul jogo ma wanyiewo kuomgi yath wachul KRA usuru wachul SHA gi SHIF wachul housing levy mondo ute oger wachul gik moko monego bed wachulo ka joma timo ohala e yo makare e Kenya ka wano ok wan jo mibadhi. Aparo ni mane gima nyalo wacho. Adwa nasoma ne ote moro ka